Erokamano ahinya Sophie Sao ka wang'iyo bende weche mabende pod ntiere kaunti ma Kisumu en ni koro kaka yorno mar neno ni oland wach mar kuonde mag timo limbe e kaunti ma Kisumu. Koro ten kaunti nogo ma Kisumu wacho ni gitiyo to kod mbui kaachiel kod ute mag fwambo mondo koro nyis jopiny mangima ni nitiere kuonde mabecho ahinya ma kaunti Kisumu bende nyalo ywayo jolimbe kowuok e gwenge mopogore opogore. Lipot ma kamano en mano mabende koro nowuok e odiechieng limbe mabende koro notim e gwenge mag Ndere Island kata chula mandere e gwenge mag Seme sub county, kendo lipodno nolosoni e yo machalo kamae. Ndere Island, Seme sub county, Kisumu county. Ng'wech kod yie dakika maromo 20 kowuok e dho wath Mabau Beach kaachiel to kod ng'wech kowuok Kisumu Port ka itiyo kod water bus makawo chiegni saa achiel. Mano e kama kaunti ma Kisumu nobago nyasi mar odiechieng' mar yango weche mago mag limbe mano mong'ere kaka World Tourism Day manotimore odiechieng' mar chieng' wuok tich. Nyasi mopogore opogore noketi e nyisruok tuke kido to kod lony manyasani nokwako chulo nogono ma Ndere seche mabende welo modhial mopogore opogore koro ne donjo moro ka moro. E kinde twak e ote mar odiechieng' jalup gavana ma Kisumu Dr. Matthews Owili to kod jatend migawo mar tuke limbe kaachiel kod kido e kaunti ma Kisumu Mikai Achi Alai bende nochung' e lo kaunti no ka gijiwo wach mar lando kuonde limbe mantiere kaunti e kind rowere kaachiel to kod ute mag fwambo. Korka Mikai Achi lero ni koro gibiro dhi nyime to kod lando weche mago mag limbe yor mbui gino mane gichako higa mokadho kaluwore gi wach mar tuo mar COVID-19 ma koro nok nyal kelo ji kanyachiel e wach mar lando kuonde mag timo limbe. We want beautiful photographs shared on the social media pages. We want to celebrate the Kenyan public. We want to celebrate the island. We want to celebrate Lake Victoria. And you can only really do that visually, making sure that beautiful photographs are shared on Spirit of Kisumu. And especially because the sector has been so hard hit, we said let's restart by having everybody together. As many people as you see here today, we are about 250 following the COVID protocols. But we're saying let's all have our stakeholders together. Let's chat, let's shape, let's reshape tourism. So like Kenya Wildlife Services, we've come to their property. I've brought Safaricom to allow us to have the digital connectivity. And I've put them together, and KWS will now talk to Safaricom so that there can be digital connectivity here throughout. You know, so that when guests come and see this place, they're able to still talk to the rest of the world, still share photographs and whatever they're doing. So that's collaboration working there. Korka jalup gavana Dr. Matthews Owili manobiro e lo gavana Ngira Nyang'nyong'o e ute mare korona ge jiwo kidienje mopogore opogore koreo ute mag fwambo, ute mago mag magawa kaachiel to kod kembe mago mag timo limbe odhi nyime to kod dhiro kendo lando weche mago mag limbe mantiere kaunti ma Kisumu mabende mondo koro miyo ng'era nena e piny mangima kendo oyang Kisumu kaka kanyo manyalo ywayo jolimbe mathoth ahinya. How can the Kisumu stakeholders collaborate to revive this particular industry? And I did mention earlier that I'm super excited that we have quite a number of our partners, partnering with the Department of Tourism in this particular event. And I want you to know, if you are listening to me, that the governor appreciates you so much. I appreciate you as DG, but also as a government, okay? We really, really appreciate that you are able, to heed the call to partner with the department so that we can mark this very important day. My response would be that Kisumu stakeholders in the tourism industry can collaborate with regional governments in contributing the expertise and perspective to tourism-related initiatives such as the United Nations World Tourism Day that you're observing today. We thank you for your support. Kindly help us to continue marketing Kisumu as the ultimate tourism hub in this region. I wish to conclude by appealing to everyone here to be our goodwill ambassadors wherever you will be or wherever you will go. Come enjoy the spirit of Kisumu. Nyasi no oyuore kanyo gi director mar kedo gi midhier ne weche mago mag limbe Dr. Esther Munyiri e kinde jotelo moko mathoth ahinya. Balance. Well, the gentleman
Ndere Island en achiel kuom chulago ma bende nitiere kaunti ma Kisumu, bende oseywayo limbe ahinya ka nitiere le mopogore opogore. Kata kamano kaunti koro singo mar biro neno dhi nyime mondo kete maduong'. Ne Lolwe TV, nyinga Jesse Omondi.